Oyawore nyakwara mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 10 dwe mar 11 higa mar 2020. Makeloni chenroni en an Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni Race to save BBI. Race to save BBI. Ogai ma ODM Raila Odinga kod Ker Uhuru Kenyatta oloko paro ewi chung' margi ewi ripot mar BBI kendo sani giyie mar kawo paro manyien ewi ripot mar BBI motelo ne referendum dwe mar 6 higa manyien. Odiochieng' manyoro ogai ma ODM Raila Odinga nyoro timo romo kod jotelo mawuok e Kenya ma Nyanduat kata pastoralist leaders kendo nyoro gitwak ewi dwaro mag ogendni mawuok e gwengego ewi ripot mar BBI. Senators bende dwaro ni owinj pachgi kendo omigi mbi mapek ewi ripot mar BBI kipimo kod mbi ma omigi sani. Governors bende dwaro ni omigi thuolo mar yiero jolupgi tok yiero maduong' kendo kik chungi mondo giyier joma mine mondo obed jolupgi ewi ripot mar BBI. Mago moko kuom paro masani osebedo ka igolo kod jotelo mopogore opogore ewi ripot mar BBI, kama ogai ma ODM Raila Odinga kod Ker Uhuru Kenyatta sani oloko chung' margi ewi ripot mar BBI kendo giyie kawo paro manyien mag jotelo mopogore opogore ewi ripot mar BBI motelo ne ombulu mar paro dwe mar 6 higa manyien. Mano e thor mar wacho it oboke kata thor mar wacho oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo loso ewi okang' mane nurses mawuok e sub county ma Bondo okawo mar nyiewo gari mating'o ringre jogo mosewewa kata hearse. Iwacho ni ne gikawo okang' makama kaka achiel kuom yo mar medo yuto maggi e gwenge mag Bondo. It oboke mar adek be loso ewi jami ji nyiero masulwe miluongo ni Elsa Majimbo masani owacho ni osemako investors mawuok e pinje maoko ka piny Amerika to moloyo e weche mag miji nyiero kaachiel kod thumbe kama inyalo wacho sulwe mare nyalo chako rieny e kinde mabiro. Elsa Majimbo e nyathi manyako matin kendo omi ji nyiero e pacho kae kendo iwacho ni osemako jo entertainment industry mawuok e piny Amerika. It oboke mar ang'wen, ogai ma ODM Raila Odinga oyie kawo pach jotelo mopogore opogore ewi ripot mar BBI motelo ne ombulu mar paro. Ma en ataro kod chung' mane gikawo e kinde mokalo ewi ripot mar BBI kama ne giwacho ni thuolo mar kawo paro manyien ewi ripot mar BBI noserumo. Kata kamano, odiochieng' manyoro ogai ma ODM Raila Odinga nyoro timo romo kod jotelo mawuok e Kenya ma Nyanduat kata North Eastern Region kaachiel kod pastoral communities kendo winjo pachgi ewi ripot mar BBI. Komachielo governors bende nyoro golo chung' mopogore opogore ewi dwaro mar ni jolupgi mondo obed joma mine. Ma governors nyiro wacho ni omigi thuolo mar yiero jolupgi bang' yiero to ok kapok gidhi e yiero maduong' kendo ne gidwaro ni mondo omigi thuolo mar yiero ng'at ma gihero ma ok ni ka in ng'ama dichuo to jalup nyaka bed ng'ama miyo e pacho kae. Mano pach governors kama nyoro gitero pachgi ne ogai ma ODM Raila Odinga e romo margi madhi nyime e gwenge ma Naivasha, e romo midhi yuorie kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' ma kawuono. Kata kamano gima ne gidwaro moloyo en ni kik chungi mar ni mondo ka in ng'ama dichuo to jalup nyaka bed ng'ama miyo kendo kik chungi mondo giyier jolupgi motelo ne yiero maduong' mabiro. Mago dwaro mag governors ewi ripot mar BBI. It oboke mar aboro, nitiere geno ewi vaccine kata yath makedo kod tuo mar COVID-19. Manonro oseyango ni vaccine manyien makedo kod tuo mar COVID-19 nyalo konyo ng'ato gi 90% kendo ma
nyalo kelo mor ne oganda e piny mangima mosebedo ka kadhi achiedh nadi mag tuo mar COVID-19. Vaccine mar tuo mar COVID-19 chal manyalo wuok, kendo vaccine ma nyoro osewuok en ni onyalo konyo oganda kedo gi tuo mar COVID-19 gi atamalo 90. Mano e ler ewi vaccine mar tuo mar COVID-19 ma gikone to chal kama dhi yudre e piny mangima. Ito oboke mar 9 los ewi chal mar tuo mar COVID-19 e pacho ka. Ito oboke mar 10 jolony ewi weche mag somo dhi romo odiochieng' ma kawuono ewi twak ewi syllabus manyien mar CBC. Jolony ewi migawo mar somo dhi timo romo odiochieng' ma kawuono kendo timo lalruok ewi syllabus manyien mar CBC madhi kawo kar 844. Ito oboke mar 12 lose ewi ywaruok e kind ker ma Tanzania John Pombe Magufuli kod jotelo makwedo piny owacho mare, to moloyo jogo makwedo yiero maduong' mar kom ker mar piny Tanzania manyocha oserumo. Inyalo paro moko kuom jod bura machon mawuok e piny Tanzania mano God Bless Lema nyoro ringo nyaka e pacho kae bang' yudo maling'ling' ni imanyogi kod piny owacho mar John Pombe Magufuli masani koro manyo opposition leaders e pinyno. Gino ma osekelo ng'ur mokalo to ne jogo makedo ne ratiro mag oganda e piny mangima, gino ma John Pombe Magufuli dhi nyime kod timo e piny Tanzania mar manyo kendo sando jogo makwedo loch mar e pinyno. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin mana pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties nyaka weche moko e pinje ma oko. Benie to oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama lose tugo mar Africa Cup of Nation qualifiers madhi bede kind Harambee Stars kaachiel kod piny mar Comoros odiochieng' makiny. Odiochieng' makiny Harambee Stars dhi rakore kod piny Comoros e tuke mag African Cup of Nation qualifiers, tugo ma idhi bago e paw tuke ma Moi International Stadium Kasarani odhiambo makiny. Kata kamano jatugo marahuma mar Harambee Stars Engineer Michael Olunga ok dhi chopo e tugo makamano. Mano e tok oboke mar The Standard. Weche mag tuke mawuok e pinje maoko kaachiel kod tuke mag English Premier League be nie oboke ni mar The Standard. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Raila yields to Ruto BBI demands. Ogai ma ODM Raila Odinga oloko chung' mare ewi report mar BBI kendo sani oyie mar kawo paro manyien ewi report mar BBI, gino ma osebedo ka idwaro kod jalup ker William Ruto. Sani koro ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta oyie kawo paro manyien ewi report mar BBI, gino ma osebedo ka idwaro kod jotelo mopogore opogore kotelnegi kod jalup ker William Samoei Ruto. Ito oboke mar 3 loso ewi tho mar nyithindo manotimre e gwenge mag Sagana mane kaunti ma Nyeri e lalo ma Sagana River. Ito oboke mar 4 governors odiochieng' manyoro bedo kod twak ma iye tek ewi moko kuom chung' margi kata dwaro margi ewi report mar BBI. Governors nyoro golo paro mopogore opogore ewi dwaro mar ni ka governor ng'ama dichuo to jalupne nyaka bed ng'ama miyo. Ne giwacho ni dware ni mondo omi governors thuolo mar yiero ng'at ma gihero, to ok chuno gi ni kin ng'ama dichuo to jalupni nyaka bed ng'ama miyo. Governors bende dwaro ni omigi thuolo mar yiero jolupgi bang' yiero maduong' to ok motelo ne yiero maduong'. Ito oboke mar 5 ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta sani koro oloko chung' margi ewi report mar BBI, kama sani koro giyie kawo paro manyien ewi report mar BBI. Odiochieng' ma kawuono Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod governors kaachiel kod MCAs ma pacho kae e gwenge ma Naivasha kendo lalruok ewi report mar
BBI. Ito oboke mar 6, gavana ma Migori Zachary Okoth Obado sani koro tiyo kod ode kaka apisi mare bang' ka doho notame chopo e apisi mar piny owacho mar kaunti ma Migori. Ito oboke mar 8 bende loso ewi ywaruok e kind ker mar duol mar okinde e pacho kae Law Society of Kenya President Nelson Havi kod jokanyo mag Law Society of Kenya, ywaruok ma osebedo e kinde mathoth, kendo Nelson Havi wacho ni itiyo kod riwruok mar Law Society of Kenya mar goye kisiasa. Mano paro mar ker mar Law Society of Kenya no duol mar okinde e pacho kae Nelson Havi mosebedo kod ywaruok kod jokanyo mar Law Society of Kenya. Ito oboke mar 8 pod loso mana ewi yiero mar kom ker e piny Amerka, kama iwacho ni pinje mag Afrika ni kod geno mathoth ewi telo mar John Biden kaka ker manyien mar piny Amerka. Pinje mag Afrika ni kod geno mathoth ewi telo mar Joe Biden, mano ker manyien mar piny Amerka. Ito oboke mar 10, nitiere geno ni vaksin mar tuo mar COVID-19 nyalo yudre motelo ne higa manyien. Nitiere geno ni vaksin mar tuo mar COVID-19 nyalo yudre kopok ochopo giko higani. Mano ito oboke mar 10. Ito oboke mar 11 nyaka 13 gin pach jondiko nyaka pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e counties ma pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en jaod bura machon e piny libamba ma Tanzania mano God Bless Lema nyoro oringo kendo ochopo pacho kae bang' yudo maling'ling' ni piny owacho mar ker John Pombe Magufuli manye, gino ma osekelo ng'ur mokalo to kowuok kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e piny mangima. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni Raila makes U-turn on BBI amendments. Raila makes U-turn on BBI amendment. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro loko chung' mare ewi report mar BBI, kendo sani oyie kawo paro manyien kowuok kuom jotelo mopogore opogore pacho kae ewi report mar BBI. Ogai ma ODM Raila Odinga sani koro loko chung' mare ewi report mar BBI, kama sani koro oyie kawo paro manyien ewi report mar BBI motelo ne referendum dwe mar 6 higa manyien. Ito oboke mar 2, piny Kenya nyalo yudo vaksin mar tuo mar COVID-19 kochopo higa manyien. Piny Kenya nyalo yudo vaksin mar tuo mar COVID-19 kochopo higa manyien. Ito oboke mar 3 bende loso ewi tho mar Top Cohen, kama koro nyadendi Wairimu dwaro ni bura midonjone kodok ewi nek mar Top Cohen owit oko. Ito oboke mar 4, Raila sani koro oyie winjo paro mag jotelo ewi report mar BBI. Paro mag senators kaachiel kod MCAs ewi report mar BBI benie oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star wan kod weche tuke, kama jatugo masulwe mar Harambee Stars Cliff Nyakeya ni kod geno mathoth ni odhi timo maber e kinde ma Harambee Stars dhi rakore kod piny Comoros e tuke mag African Cup of Nation qualifiers odiochieng' makiny e pacho kae. Nyakwara mogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Kochopo gi kanyo bende mwachopo e giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.